Erokamano nya Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Bunge la Wananchi en achiel kuom kuonde ma itwakie kendo jopiny chokore mar twak e weche mopogore opogore. Ahinya to mago mokwako kendo luoro jopiny. Bunge ma Jacaranda Bura Nairobi en achiel kuom bunge la wananchi ma humbe lach e pacho kaendi. Chenro gi gitayo nade? To gin gi ageto mage? Ma en pap ma Jacaranda. En kama chenro mathoth dhi e nyime kinde mag odiochieng'. Ogunia moko oluoro kar romo margi mapogo pawno kod kuonde mamoko. Mano bunge la wananchi ma Jacaranda. Mos mos, jobunge donjo kendo gikawo bet ka spika margi chako chenro ka gilemo kendo chenro chakore. Utuongoze, tunachunga mdomo yetu na haswa uchunge mdomo ya spika isiteleze, aongee mbaya. Spika mar bunge ni kawo kare kendo chako tayo chenro ka oyango agenda kendo twak chakore kadhi nyime. Katika hiyo maeneo yetu kama Nyanza hatujawahi kuwa na squatter mahali popote tangu 1963. Gin kod chenro mopogore opogore mikelo e mbele spika kendo nitiere kaka spika yiero chenro ma gidhi twakie. Ka wan gi chike to gin chike mondiki kwadwa kelogi but koyieri ka wan gi social ma mabiro chakore saa 10 nyaka saa 11 o saa 10:30 to chon dir mane yien kanyo nochakore saa 8. King'e ni wan gi structure of leadership, wan gi president, wan gi speaker, wan gi cabinet, to wan gi staffs mamoko matindo, junior staffs. To bunge ni ne ochakore karang'o? To en gi jokanyo maromo nade? An e chairman mar bunge la wananchi la Jacaranda. Bunge la wananchi la Jacaranda nwachake ma sani koro osetieko higni 4.5. Wan joma obedo register e bunge wani wan gi dhano 454. Mago joma obedo register mochiwo membership gi kaka mar man gi miyowa pesa to wa register gi. Bunge ni omor ni gisekonyo chenro mopogore opogore mago mosetimore kare kaluwore kod twak ma gisebedo ka gitimo. Wengine wamekuja hapa wamefungiwa nyumba, tunakuja tunachanga changa hivyo hivyo hivyo, analipa nyumba. Mwingine amekuja hapa ana chakula, tunachanga anapata chakula. Mwingine anatuambia bibi yake amezaa, lakini hana kitu ya bibi kukula, tunachanga bibi anakula. Gimedo ni bunge margi ochung' kar kende ma bende ok sundgi gi kweth moro amora. Bunge ni onge ng'ama dhiro, en mana ni kumoro amora mogere e ot to nyaka wuon lobno nyaka bedi. Koro ka patrol mar bunge ni en Babu Owino, mano to ok wadwa wuondo ng'ato. Patrol mar bunge ni en Babu Owino. Kata kamano, giyudo seyo ewi tudruok kod weche makelo tungni, gino ma gikwedo e okang' mamalo. Bunge ka ok ne dwaro ma wan konewa e bunge ka to ng'wech koni wan mwa incite ji mondo ji otim nade kwa wacho gimoro to jopiny winjo to jopiny timo gimo ok onego winjre. To wabe nwakonogi wan bo puonjo mana japiny. Sirikal ne ger sana gi bunge mar Jacaranda. Moko winj ni ei bunge Jacaranda gima okwongo ma nyaka timni en jela. Ineno mani in adui mar sirikal. Bunge ma Jacaranda en achiel kuom bunge ma osenyiedhore e lela e pacho ka. Kendo gitwak e gik mamulo oganda e piny Kenya moting'o weche mag siasa. Maduong' ma gikwayo en ni oganda mondo owuog oko mondo ochwal duondgi e weche mamulogi. To girwa ni en gima i-risk, nikech i-risk ngimani, lakini i-risk mondo nyathini ma kiny ne nyuol otim ang'o? Owinj maber. Bunge ka gidwa chako to ok giket luoro, alafu pesa be ok giket mbele. Ka giketo pesa mbele ema ketho ga bunge. Bunge en kujitolea to gitiyo mineno jogi tiyo matek ni. Mungu Baba, hii leo ni live. Tukisikwa hii tunaenda Kamiti. Utuongoze Mungu. Ile shetani ya kuleta maneno machafu, chafu, machafu kidogo kidogo kwa mdomo yetu, sikilia na unyonge. Nyakwaro Magajwang' mano kanyo.